ma koro wacho ni lal mar mbui mane otimore kuom seche buora odhiambo manyoro ne oken gino ma sirkal ne otimo. Kaluwore kod jatatije mar kambino Peter Ndegwa, lal mar tudruok e yor mbui ne otimore tok lai magi yudo ng'ikruok, gino ma wacho ni bende ne omako kembe mathoth mag tudruok e pachoka. Ndegwa bende okwedo ma okalo weche ma yande wachore ni kambino osebedo ka chiwo ne obila nonro jogo ma osebedi ka ilal godo ka itudogi kod pango ng'anyo mar rowere ma osebedo katimore e pachoka. The first is, I want to start by sincerely apologizing for our network outage that started on the 25th of June. This network outage was occasioned or caused by reduced bandwidth on some of the cables that carry our internet traffic. Please note that this did not only affect Safaricom, but also affected the whole industry. I wanted it to be on record that Safaricom, like many corporates and also the broader industry, presented its views to the government and also to Parliament as part of the public participation process. And our views and presentations are well documented and recorded.